Nang'uru jokanyo nam waduogo kendo chenro machielo mar Magenga podcast wa Ngozi. Yes, Papa. Ipenja gimoro off cameras. Podcast iluongo nang'o dhulu? Podcast en apoda. Wa pode wach to. Kama ji pode wach. Koro apoda ma kawuono. Koro do wach mane cha Robi. Mane en mana apoda no ngech jocho onge to biro machiegni nyaka wayud lemna nyingre. Yes. Apoda ma kawuono do wach monego wach mokalo. To kane wayudo time wado wuoye doho. Ngozi an nonyuola baba wane nigi mon abich. Gin abich modak, ariyo moko apanoa. Matiende gidag tedo bed gi mon abiriyo. To nyaka dong apan githo mamwa motho last. Mama to koro tho last ose. Onge chieng' ma aneno ka gichung' e dala gi duokre. Ngacha dhaw gi ng'ani. Ma ka ji wuoye wach do to ananya wacho gik ma positive e do, lakini tinde nitie kaka ji okawo do. Nitie kaka ji dwa mana no wach gik ma negative e wiye. To in chung'ni in gi dak achiel ma ji ong'eyo. An gi dak achiel ma ji ong'eyo. Dichuo nyaka bed gi dak ma ji ong'eyo. An gi dak achiel ma ji ong'eyo. Lakini okochuno ni inya support gimoro maybe no kitime view ni do inenena. Koro doho an okanyal wacho gima rach ewi doho nikech kang'iyo to kwarwa ne jado kwarwa ne nigi mon 4 to ochaka kwarwa Ombima kwarwa ni luongo ni John awuoyo. An koro kadhi dala to go luonga ga ni John oga wuod gi mienje. Mane kaka minene pake yuoche nene pake kamano. Ne en ng'ama ne ler to nohero gik mabeyo. Amo mineno kaya ni awacho gana tini seche midwaro midwa medo dhako. Nyaka ing'i mokwongo ni to mon gi gidwa chama ng'ok na tini mena benda dhako na tini ni koro koro miluma ma koro ketini ni natini maber ma koro nego bedam bedo godo iwinjo. Koro e do kanyo endo en ni mokwongo nyaka ing'e gima dhako dwaro. Nyaka ibed gi gima dhako nyalo chamo. Seche ma mon gi dhawo ni ng'eni dala ma kech ntiere ma ji gore kabisa. Yemo mineno ka ido ka seche moko ng'ama chande jodhieri ido ka komi gimoro kata komi gi chiemo. Bwana chamuru ma lakini kikugoru. Igorruok ne ma ineno ka di jisiko nikech chandruok biro ka gi mirima moro ka kech ngeno golo ga dembo. Kech kelo ya. Koro doho an ang'iyo kaka kwarwa no dagi monde. Ido ka an kwarwa an nitie gimoro mane kwarwa nopuonja. Maimo me an ase survive. Iwinjo ase survive gi dhaka achiel but koro kunyiso na tini dhaka achiel ka in godo to kinyi. Yani mon gin flowers nyaka yud ka gibedo around in kiwinjo maber. Kwarwa nopuonja gimoro achiel. Kwarwa ne yudo ka dawa ema ni duong'. To nitie dawa moro ma bende nodago to gimoro ma bende ne moro nitie mano dago lakini nogedo ne oko mano matin alafu nitie mano dago do mabede ariyo no dago to alafu achiel kendo nogedo ne mabor koro ni do natini kwarwa ko biro tido ko donje od dhako maduong' to yani no ng'ega pako ga mon no ng'e pako monde kabisa. Koro dhako feel natini kara ng'ani karo era ka iwinjo. Mon gin jok mohero gik moko ma mon chalo nyithindo. Nyithindo mo mino ka nyithindo leno kan baba mama nikech o feel natin mi anan min ng'ama duong' iwinjo. Koro mon gin kamano so ni jaoda ya mato na yiero mato na yiero ma kata ji wacho onge dhako manigi sianda e gweng ni msima malui kendo dhiru ni hero ga ne lama lakini dongo ipake nyaburu bade dongo ya ne ane abadi omera mato na kai tok na wuoke non kai amedu dhok nyisa ng'amidwa med dhok to dhako mosichopo 80 years to podi pako ne mado jaduong' moro no ngisa bana mundwa gi dhaki sero nyaka to no kata dhako mina dagone en podi sera biro kuiru ko kuote hombe
we mane emi iluonga ni joma tinde luongo ni baby ena na nga nyathi kendo mano mit ni dhako kabisa to kwadok e doho to mokwongo nitie gomiyo kwerewa nohero doho kineno tinde mostly gik masebet ka trend online iyudo ka nitie jodongo moko ma chopo e old age tiyudo ka dhako gi nyithindo wegi gino kinya timre doho doho en competition doho en gama ng'ato ka ng'ato dwa notim maber matiende ni seche ma ng'acha dwa witi cha to nitie ng'ama oikre mar rwaki to ma iyudo ka kirito dhako kirito maber to nyaka oriti maber but jadhako achiel kata an gi dhako achiel but nitie ng'ol ma ji ong'eyo nitie ng'ol e dhako achiel nitie weakness ma mon nigo en natural en gima gitimo subconscious dhako kodak go to oherre kabisa to ka nyithindo osedonjo ot kanyo to mon era gi tension gi doga kuom nyathi en gima normal ibiro ka nitie gik moko motimo ni kama koro wete ting'eni dichwo be ohero gik mathido kabisa dichwo en ng'ama inya yudo ni iwacho dhako matin chodhi ni dichwo kaja yath ting'eni kaja yath modhi onge mon soma psychology ofwenyo ni kacha ka ng'ato dhiye imiyo ga pinyruok mang'ich to en koni ochako muro ni pi kokamano kacha kokel chiemo tiketo nega owe ko to dhi dogo kende koni to chako kelo ni pi gik matindo go ingo dichwo kabisa koro iyudo ka pachi paro ga parako koro seche ma attention ne doka nyithindo mochako gine ne to ingi mago gimiyo ne mon emiyo jodoho ji ne ohero ga doho mondo kik dichwo doko gichi okinya chuno tidiere moko ma dhako ntiere mood ma ok odwar kata weche kitanda okinya chuno koro mondo kik ugoru nyaka yud ng'at ma oko ma igine nego no lakini nyiwa masani ok dwama nyiwa masani dwaro ni koro doho nitiere ga doho moko ma bende donja ma ini papa ni yudori e doho en kaka moro ma in gi jaodi kacha to nyadendi moro bende ni godo kae koro ng'eni nyadendi ni bende osebedo ni mamili ma koro wach man ahanan koro mae koro ema seche ma ayudo ka kocha weche teke to aduoga konyra kode tiyudo ka kendo gimoro chak biro gimoro kaka gik moko donje kaka ich kamae koro iyudo ka onyuol di rembi nitiere kanyo koro iyudo ka end up natini ikete ni ambawa kika wit jogi magi osebedo joga koro waketgi kata kama nikech amba an gi nyamoka moro matin manyalo pogo ne jogi diere koro iyudo ka end up bede koro iyudo ka chieng' moro ilando ne moro chanatini ing'eni anto nyieki ni kamoro kae to wadwa ni mondo koro onge dichuo manosegawacho ni adwa ni mondo ung'eru gi nyieki no ji romo ga dala mostly alien koro iyudo koket ginen ma piny lich ma ing'eni seche moko isewinjo fununu nyieke ni moko osekudho ni ing'eni macha nyieki koro in ikuot ka lakini ang'isi koro ibodo ka de ang'o ji ng'isi na bedura beda kata wan dala wakae mane dala doho noseramo ma rembwa ok diang' wawite koro iyudo ka end up ni in gi mon adi koro mane gima kelo ga doho ma moko miyudo natini doho mobedo alafu doho moko gima kelo ga doho moko en pesa pesa mang'eny dwaro mon mang'eny pesa mang'eny koro dwaro mon mang'eny mano be reality ma mono kwero wi adier nikech dhako nyalo ng'isi adier natini Robi ne wachako kodi chon ka ionge gimoro sani koro ginene koro seche miseyudo koro iyudo mon moko mabiro timo wanadi mabiro chap mabiro moseyudo moseikre biro yako mane gima mon keto ga pach emo mido ka dhako bedo ga bita sana gi nyieke gi pata na wacho natini onge gima osekethre gine na gimiloso nikech seche ma nyieki cha biro gima kwongo kidwa ginene gima miyo jomoko doho tamo nikech iyudo ka gik weaknesses te mag dhako maduong' owacho koni koro dhako ni ong'e kaka donjo kuom moro cha koro giminyalo ginene atini moro ni matin ni kata kapo ni en pango wakando ni ama en chiegi ama en ang'o gima kwongo monego bed ni nyise natini jaoda no to wiga wuoyi mama no wuogo maber mako chaka mbaka man gi natini no pana
Nyise mokwongo ni luor mama cha. Koro Omae iyudo kode ka ni ka chieng' moro koro ilando officially iyudo ka luoro moro nitiere. Yes. Yeah. In fact, iyudo ka dala madowo nitiere ga, dala moriere, iyudo ka teko te omi dhako maduong'. yes. En onyalo kata mana riembi e dala kanyo monyisi ni ka tek to wuok kae. Wuka. Tibodo ka nyaka nyithindo gi te biro luor nikech mama maduong' ichobiro, mama ichobiro, mama mane. Nikech iyudo ka kila ng'ato luongo mama, ng'ato iluongo ni mama. To ok luong ni mama maduong' mama, en mama ichobiro. Nyaka nyithi jogi luongo ni mama. Nyaka nyithi jogi. Iyudo ka ni luor nitie dala tiyudo ka jaduong' in ema ikelo luorno mokwongo. Yes. Teko ikawo imiyo dhako maduong' mondo mi otim nade. To mana ka en be en dhako maber nikech mon te ok mon maber. Ka en maber ma en gi nini mar nyalo tayo. Ino ka Chidal Mas nodak gi nyieke ode for 17 years. Yeah. Nikech nonyuole gi rieko mar keto ji kanyachiel. Yes. Alafu ong'eng'e ni to koro dichuo mosetini ma bende oti lakini rembe pod ringo. An sani aol gik mang'eny thago denda, ang'o tuoche bende sani donjo ma ginene moko manini ma jonyo delgi. Koro ang' natim nang'o dongo ka ng'ato konye chap. Ng'at ma kata kodwa dhi kamoro to ting'one briefcase ringo kode ng'wech. Nikech an bete dala ka an sani an kuse kawo na komoro uketo na tie maembe kanyo. Tayweyo mos. Tang'iyo kaka dala na ni dhi mbele. Gima ng'eyo ni 90% of joma ketho doho gin gachuo. Mokwongo sama isaro nyako kata kapok ikende, gima nyako no onego ong'e. Ni being ni sere doesn't mean ni ok idwar chiegi. Yes. Nyaka ng'en chiega cha to an goma. Jomoko riambo ni bwana yule hata tumestudio ya watoto bang dalare yo to dhako cha yach. Macho kuoguga goda to bang dalare to dhako tingo. Oyudo kanye to kuoga goda. Chunga dier. Asto doho ka yudo ka de chuo moko chuo boko program na kaka ni mon boko ng'ato ndima kendo dhako matin to keto pache koni tema kata ko ngono timo kocha ka kuro weyo joka be nyaka winj malit lakini dichuo nego bendi ng'ato uchungo ni bana ini ni kaka dhako marare macha dhako madu okiyiene okimiye nafas mar wuoyo macha ok wi nafas mar jawo matin maduong' no be kimiye nafas mar jawo matin ni ben dhano obenya ka ngori liet nyakwa tong'e maber na tini e dobe ka in godo maludo osebedo koro in gi mon gi ka ng'e maber na tini winjruok boko nego bende giwinjre wanande ahinya bas nikech mon gi bende be seche moko be ichapo gi seche moko wacho na kichopo kanto wacho na tini yani mama cha tong'e nade na tini kawuono indire in malo mama nakiaga gimo dwaro ga kumo nikech an ka koro nyalo kwani ebe roga nindo ka kona iwinjo kidhi kocha ni bana to kari tedo rech mana wacha na tini tedo lot ne okadho kitedo lot kani ni kwani atedo embe an ga chwaro ng'iyo gik matedo bede koro nyaki tung gi matin yani seche moko ichapo gi matin mondo mi kech mon be ko winjore ahinya ginya gang tido ka ginyalo bedo gi kombaka gigore simo onindo kono ni apo kanene ka anang'ena tini en kori kono dongo ng'isa na tino biro kori kono ni onge kana ma milore gi ji odhi kanye no wada nyako moro tinde ntiere masani ginene moro ma okete ringo kode ringo gi wiye ng'wech koro wanego wamak nyako no warodhi koro yudo ka igocho ni in kanye ni donge antiere dala ka in kanye nikech aneno ko min ng'ane wacho ni onge ode ne bwana we tugo we koro kangi donjo ni onge gima rach ka mono ganga kodi onge giti wuok adieri ma Nyasaye ni ibiro ibiro manonge ko chwe wi idonjo get ni kata kaponi nga gigari ni donjo get ni migi neno mapok yawo dot ne tiyo dogi kama chielo chung kono an gi scenario moro to nasomo mo social media ka ni ng'ato no kendo mon ariyo mon gi chako winjere aso be koro ne chal kendo dwa manyo marade koro mon gi kara achiel kuom gi ne ga joko matiluongo ni bai ne lesbian mabe ma both longo ni jogi ne gi joma ni kambi machielo koro jogi mon gi chako winjire badhako mane chako sero moro ni ba mon gi okendre bo wuok odhi pangot owedi chuo ne kende kuno koro kendo dong musumba mi mono ko edo mokongo mono ko nego winjire ma ontie kijana ma ntie siepa moro bene otiyo Nairobi ten gi monare Kisumu ka achiel apano dak ka julu moro dak town
Koro kinde mon ariyo gi kende nigi mpango kande diere ka. Jogi ng'e ni kia. But ne gisega winjo fununu. Koro ng'ani kowuok Nairobi otimo shopping okete gari. En gi gari. To ong'iso moro cha ni en koni. En kocha. Moro cha bong'iso ni en ko. Karo dhi orawo kampango kando komoni. Koro gima ne time ne dhako maduong' ne kinyne nolewo ku. Apano bedo massage de banindo kalo ko. Olewo ku to dhako cha onego ter nyathi skul hen mini rite. Koro ken simbe no kodonj. Koro ochulo dhako cha ogocho ni moro ni. To ng'ano okichiew na go ng'isa ni ya nyathi oserwako uniform. To donge no ne dokoro. Kune na donge ng'isa ni. Koro ka gichako gon. Awinjo nyako moro no gaka. Koro gimanyo namba nyako cha. Gimanyo namba nyako ba gigocho ni nyako cha. Bong'ise ni mewa wuon ng'ane wawuogo. Wicha mako simu. Mako winjo mana duonde dhako. Koro omanyi tini ni gigene ong'ado simu. Diek cha kaka nong'ado simu. To wuok ukawo gari. Kata nyako ni okogone gine rumo okogone riti. Odonje gache. To tugo gari. Nodok Nairobi gi shopping tete. Gichikoro okiano dok kore. Okiano dok kore. Joko segang ne jogo ritete. Mano koro ng'ama kia rito do. Mano ng'ama kia rito do. Koro iyudo ka ineno kata mana kaponi mine gi winjre. Nyalo ka gin be ginyalo winjre ma koro giwuotho kamoro achiel. Ng'ato koyudo gi to gino bana wan nyimine. Ma nyaminwa gini tido ka gin be gidonjo kamoro kanyo kar budho. To ng'ato bende oyudo gosiepne moro. Tido ka gidonje math kanyo to ji metho to ji gine ne to bwana. Dong ing'eyo an gi siri ni ti bin gi siri. Koro iyudo ka koro gikaga pap maber. Mon mang'eny ma gin nyieke lakini go pap. Kech gisedo ka in useless ok inyal rito gi. Alafu ikia manage gi. Koro iyudo ka gigo pap gi kendo wacho mon ng'ane ka chodo te lakini giwinjre. Koro kila ng'ato nigi siri wadgi. Koro mano dwoko we managing do. Neno joma chon kachako kata gi apana nene kuom baba chon ting'e ni dhako dichuo kendo dhako timi lopi ni puro gi dechi dero. Wacho ne dala ne nitie ka dero. Every dhako ne gidero ne to dichuo ne gidero ne ma okete bathe duol. Macha ne ga mari emergency. Eno kumule ga. Obed gi puothe moro. Koro ndako kosemi puothi tin tiji puro mondo pidhi nyithindi. Dichuo ne nitimo na gik moko ma kaka protecting gik moko madongo lakini mar pidho emo miyo yudo ka dhako ka dhako tiyo matek mondo nyithinde kik nind kech. Nikech ong'e ni biro nyiere. Ka nyithindi joka chiemo to ndi. Koro dichuo ni en ne mana emergency kaponi mar ng'ato rumo kapok kech kata ka kech owuok. Yes, ka kech owuok kimule. Koro yudo ka diere cha ne rito doho yot. To piny masani to kata gedo ne dhako ne gedo ne dhako achiel kende expensive. Gedo ne bi gedo ne moro ne to be okay ndio kinyaweyo ni tinde gik mitimo ng'enyo kinyaweyo dhako no neno pidha. Mano dichuo moro biro konyi pidho nyithi. Wagoni story moro. Nitie sipa moro ne nigi girlfriend ne moro malo Riatka. Koro wuon nyako no notho. To ka wuon nyako no notho koro ne wadhi adhiya kaka koro wanyalo dhi wadhi wagone most kech en nyako mane seche mane wa karbudho riwa to ne wantie ga kod gino. Koro kane wadhi kanyo to wayudo ka ot nitiere ot ma koni ne ng'ato nodhi onyiewo lowo to pogo lobno ariyo to pogo ndara kama. Koro ot moro ni koni to ot moro pogero gi machal. Koro joka ne paro natini ma en kata mana estate moro. Winjo nikech ute ko chal kabisa. To fence gi to keto gate. Koro gate moro ni ka to gate moro ni gi mbele kocha. Koro ng'atni yudo ka ndara nitiere ka ndara no be moloso nikech ene wiriat malo kocha. Koro ndara neno ma nonyiewo puothe kanyo basto ndara madhi nyaka lo. Koro yudo ka ot moro ni kocha ot moro ni koni. Koro mon gi ne gin mon ariyo. Jogi ng'e kaka wadozi ute moko ma dongo yudo ka ji ng'ato kia kata mana jiranda en ng'ani nikech most dijo ng'ato ne lawo ka ng'ani BDSD ni kan ga Nairobi be tiyo tije but oged negi kamoro achiel. Koro ka gibiro go holidays ka gibiro yudo ka nyithindo go koko kocha jogi opidho guok joko pidho guok. Koro gate ok yaw nikech koyaw gate guogi ma kocha biro ka guogi. Koro ne gidaka kamano. Koro chieng' mane bwana ni notho tend to get koni. Koro joka ka wacho ni dala ni
chal ni nitiere gi liel. Dala. To jogi be wacho ni dala ni chal ni nitiere gi liel. Koro jogi okwen na no. Gigi ok nyal bedo magini kama. Nati ni ute gi chal gata alafu kendo ni ngano bwana ngani chal na gima ngani dhako makoni ni chal na gima ni be chinga. To mama ni be wacho ni dhako makoni chal ni chinga. Koro chuno ni mondo non ni bwana ang'o ma chieng' mane banka lielo segine ma jogo seketo tente ka ji fwenyo ni kara wuon dala ni ema ne en wuon dala ni. Jogi be kiaga ni maka jogi be kiaga makata nyako no ne nyako mane ga nusu somo loka but koro nobiro koro ongiso kata ni gin gi kia gin gineno ga nena like magi neighbors wa jogi be wacho ka ni magi neighbors wa yani like seche moko ng'ato nyalo wuok e gate kama ng'ato bugo gate ka ji mosre hai to ji oginene ok gidek taka iti nyathi moro chal gi humu nyathi moro god koro bang'e ka gidogi fwenyo ni magi dhi dala ma odhi oiki modhi ong'i wil oyudo ka mwandu bende nopog jogi to pog jogi. An ang'e moro mne ng'acha to ne en gi dala Alego to en gi dala Migori complete family kon en gi complete family kon en gi complete family en otiyo Nairobi en gi pesa kucha chinti da dek mabe dhi maber ne university somo te ku be nitie maber ma yani onge joma neglect jogi te en gi complete homes banya ka chieng' motho e ka joka fwenyo gani ng'ani ni ka gidala mono Migori jogi be ka dhako matin Migori ta pan no ngiso ni bana Alego kod jo kucha yiwado gi jo ka dok ren dhi kuro koro mama maduong' ni wacho ni by the time mofwenyo to ka kucha nitie complete family nyithindo chal gi wuon gi makaka do timo koro man ngene mago biro ngech tinde mon matinde ko yie do ok dwa do koro ipande mi yudo ka either mano timre ko kamano yudo ka ng'amo tho ng'amo tho ma ja pesa kotho to liende nyaka ng'ato osre apana Raila chiel kum joluo matin ma powerful ma onge jomo biro liende gi nyithindo baba ne riek baba ne ng'at manong'eyo baba ng'eno luore embarrassment koro mama ineno ka nen ng'ama nochwire chwe ng'at ma ong'eyo gima timo to alafu ng'eni doho ka bende nitie kaka bende nyalo geri ama nyalo koro ok inyal gamble gi doho to gima ng'eyo ni adier doho to dwaro pesa doho ok dwar pesa doho dwaro akili minyalo manage godo doho mari pesa biro namba 2 nikech pesa ka in godo tionge akili to be medo kete bende pod ginene doho dwaro akili nikech joma chon ne onge pesa joma chon ne nane gi mwandu moko ma timo moko ma do be ka dhok pok obiro but nido ka en ong'e kaka bana kendo dhako mara ni but ong'eyo isedho bed mager ama bed mariek kaka baba ot ne control gi gero en gero man no na koro mane kaka yudo ka do ji manage ng'ato manage gi gero ama gerieko wacho yeri yudo ka ng'ato gere dala mani kata mon ka kod donjo ni to mon chapni achapa mon mano baba wa kabisa kata nyithindo chapi yonge gi time mar biro wuoyo kode wi dhako moro ja okay yudo ka ng'ato bende riek ma kapono yudo ka ji no dhawe dala ma jugi nene to kosekelne kes to nitete wada achiel mabro wacho yudo ka wa story wacho gech doho to tiyo yot oparo to ni bana gini abro duoko na ama en ng'ama riek ma duoko en go bane wi ame ineno ka joluo machon ok no yie ga yiero dhako achiel ruoth ni dwani bed jamon mang'eny nikech kin gi mon mang'eny ki manage bi solve cases gi tinya manage village inya solve manage gweng an ang'eyo nyako moro dhako modak gi do nyako moro musiep na wacho no dak gi antine to ne gine do antine nyiewo nyaka ginene biro nyaka gi jwad mkati biro ginene ma box ma chak mokwanyo oko to make sure ni ogweyo box ma chak no badhi e dhod mama cha kuchung to chako donde ginene kocha itere chak koni chakru moko obiro gi jwad mkati bo isen gwe kocha mama cha kuchung to da ogede chwone ni wato kuri kedo ka gara bon ko jati nyem kuri mkati yere donge jwad mkati kuro mano ngeni mama cha dwaro wach mano to koro en donro nikech yudo ka ichal kaka landlord gi tenants ge igeni landlord kosemi ot kanyo endo gimitede yie kuno gimitime yie kuno mano koro wachni unless no kikunyo ne koro ot ama kimuko ne koro ama kiwalo ne mabati
but gimitiyo kati miel ga du kati timo gang'o kati ilemo yie kuro ma iloko kanyo kar lemo mano wachni in gima din nati kochopo miso dwe to imiye ang'o imiye pesa kik ilew gi rent koro iyudo ka ni e dala ka ji ogedo dhako moro ogedne koni dhako moro ogedne koni nyithindo minyuolo kanyo in pidh nyithindi ng'i kaka nyithindi go chiemo iwinjo be keto nati niya ni tega mikech wakuonde ni gi mon ariyo to mon ariyo ama mon adek tidwa ni mon adek gi in ema gitegemea inati nine ma nyaka kori gol pesa nati ni kaw ma no kapo ni gi giri moro miyude pesa kari moro miyude pesa kinyalo wacho nati niya mon gi kawuono na ayudo mshahara na min ng'ane kaw mani dhi ti nyiewo godo gik moko mondo ginene ibe kaw ma idhi nyiewo godo gik moko ibe kaw ma idhi nyiewo to ito ka ni nyithindo tipuonjo kendo nyithindi tere skul maber but kochopo kar koro pidho nikech kanyo koro ibi ng'iyo mon nikech an ga dien ni mon adek ok nyal bedo abeda natini ng'iye natini echo osebiro ero nyiso dhi mi pes chiemo no mane nyakta deri ibo yudo ka jogi kila ng'ato nigi gima timo ng'ani en ja ohala ng'ani en kata japuonj moro ni en kata nas ama moro ni ondik kata mana sirikal ero tiyo gimoro iwinjo moro mi be timo ohala mar gin at least yudo ka dala gik moko timre ok ni ng'ato gena natini gimoro amora nyaka in migol pesa mfuko nikech sani tinde ji imiyo mana ji yani ing'eni ka tedo bende tinde koro imiyi utitle no imiyi gimoro natini ana mi mana address ma ibro wacho godo ibro brag godo dala ukochi wacho ana nchingane ama ana tedo kuma kama worldwide population mar chuo oyego mon makapo ni dichuo ka dichuo o stick gi dhaka chiel to wanana gi mon mopongo lori abich makuma Kisumu ka kende koro nyaka ibi gidwa chomo koro iyudo ka nyaka ibe ji tuma matin aparo ni gima unyalo hinyo wuod wigi nono borengo yudo ka wen gi mon adek kendo yudo moro moweke ongo kuje makoro dhi iyudo ka enyewe en shida dier mar kendo mon mang'eny iwacho natini ni kendo mana mon moriwore gi teko ni gi mfuki gang'o gi kar nyaloni but koro ka ikoro iyudo natini enyewe ni time wadier migine lakini koro mon gin lazy kini sani bende jiriak ibe kimanyo ng'ini ng'amidwa medo ni ang'o madwa add ni family ok kenda ng'at mana ni jikendo na koro ni dhako meet ni ama no kata kiro kali gi stall tafadhali wacho ni mai to ni wero hala kaka kawe tanyago le stall kura yawni du ama anyalo medo stonde no to ne dhako ina chone abijo ni wajo nyathi biro gi sande dhako onego biro gi sufrieche dhako biro gi sufrieche ne biro gi sufrieche ne ili nyamna mede kitungu odhi okele nyanya iye to ki mistake makikitim ni kata kapo ni imedo dhako matin ni koro ni dwa tero med somo siji dwa tere charan onge dhako mano se somo ga gi pes chuore puonjo dhako mano tij jonyuolne go wadgi ginene nikech 90% mag jok ma puonjo ga mon oseaga gi rach kabisa 80% mag jok ma miyo kama siji adwa teri charan adwa teri kes polytechnic mondo mike ginene skills magi inyalo timo ngo ni ananyalo no ineno wich mane yude godo no wijne mane rom ko emane nyalo wijno to kidhi imedo wijno rieko koro wichito dhi yombo mari an gi tizebra moro nyaseme kai koro owadgi otamo wadgi kendo sani 19 years ne ntie hostel no kele mane konyo gadani yani kuro en nyathi moro me korge okne gi nyaro koro okele kacha at least oyude gimoro ma to dhi school ne koro ka nyako ng'ani obiro to ide kada ni kata nyako ne ber ne okawo nyako ni bo dhi otere secondary actually nyathi no sigawe school en mondo oken koro nyati tenda ni kata dhi school bo puonje secondary bo tieko bo tero nyaka college bako tieko to chieng graduation to iro kakara college biyanga chama sedo ng'ato mai mobire graduation gima notimo maber ne to kuno nege kaka jomoko ne onge but ngina sira ji handle mopogore en ani gino tame sero nyako sani 19 years poko ken koro tiji puonjo to apani kapo ni ka jonyuol emo kudwa puonje gi ng'e ability ne inti hedhiriena nyako ana wacho ga ni nyako
oluoro ga pes jonyuolne. Nyako oluoro pes nergi, jokanegi. Mage jok manyalo puonje. To ni koro ibiro ni koro ni baby. Adwa ni mondo koro idonje koro university koro imany degree kiani imany obro dojo degree wetene. Itije ni seche moko ni we class 8. Koro kacho yudo koro jo degree wetene koro. Mago mo winjire moko ni kara macha kara ng'awa mama dagi ng'a. Macha ng'a. Koro yudo ka seche mo kata ko omako simbi ama kata ko chat kode. To oduoke duka marach. To koro bodugo peji to be nang'isi ni puonj. Ido ka kizungu ng'enye yot motamo wangi. Iwinjo. Ido ka seche mowuok no to mako sim kama. Ido ka jok mogocho ne adier winjo ng'ano mano to lecture adier matemo lecture. Kara onge. Kara lecture. Lecture kuonde mobogo. Yeah. Koro an gima nyalo advice vijende kata bed man in gi pesa machal nade. Ng'inga mipuonjo. Afadhali puonj nyathiu ama puonj kata mana kazi ndi mora mipuonjo. But at least onyalo somo gi pesa niko chulo ni mana kazi nda chulo na fee. But ni chwara chulo na fee, ni chwara ma anta nene kama ananene ni percentage ma bisekendo be nyuola go kata nyathi ndare yo. Tinya puonjo kapono dwaro. Ento kata ko wei to puonj mini puonje ni at least odhi pidho go nyithindo. At least kata ko agi nyithindo gi to inanon ng'eny tindi to kadhi maber to ibi more at least invest lakini moro mapok nyuol kata kode tisetere degree osiepe na moko ne wakendo godo nini achiel. By the way on sani sebudhe marriage kabisa. Robi chal ka gima in kata nakuongo ni marriage ka in gigde anan igni man gode marriage 15 years inga giga chiel anan 14 koro osiepena mane wakendo godo higa achiel. Naneno ka ni ne wane jua kali kachacha. Koro nitiere kama jua kali koro ne pik matin. Koro ido ka idake od moro mia beach moro inyiewo nyakombi moro skeleton moro bane cushion kanyendo. Ampex. Basi Ampex mo bi keto kanyendo. Kitanda bi inyiewo moro mari ni keto kanyo gi mattress. Koro ifeel ni bwana anan kuran complete. Gimodong en dhako. Koro gimodong en koro puonjo dhako koro charan koro. Mondo koro dhako ne omany gima timo. Seche moko be kisechulo tikao bia biche miyo landlord podi dong dep moko be king'iyo kama tindo ka debo pong. Poko gol sound. Bicho. Koro ido ko ni bwana anan kara bwana an maber. Ikuto puonjo dhako charan. Koro akaw dhako charan kacha be kidhi atipenjo bwana charan ka puonjo ijero ka ng'acha nyisi bwana an 3,000 ema dhano puonjo nigo anyalo puonjo nigo dhako ni charan lakini chula mos. Koro kiyudo 1,000 tichwado ja charan dhako iseketo dhako e school dhako nyono charan kucho marach omeriko jotur dhako mor kodi koni kijana no kendo haro ka kijana no kendo ng'ama wiye tiyo kabisa wiye tiyo lakini dhako ni to wiye ok ni charan ni dhako ni bedo kan kech en gi liet no like ana ni gima nyalo timo anando mani mondo itere itwengo mondo achak twango lewni kaka atwange dhotka koro anyalo bedo gi charan yudo pesa moro matin chako chulo charan mos yudo basi tingo charan gine bingene charan mane jogo no nyiew tindi keto mane TV aloka stand tinde TV stand janyon charan no digai jaro charan nitiere kan but duol go koni magi angoma anyaona charan nade matin no somo ni charan ok no somo no somo ni charan de mang'eny nyasachiel an nyasaye manie polo kidhie ute jogo sani yudo ka charan molokore TV stand TV stand botegno wala kendo ket kanyo kendo yudo ka kendo iluongo ni singa obet kanyo endo wiye chatu nogol no se uschon no usi mesa necha modong olok janyon ng'amno nyiew ne charan be neno TV wi charan no to kon mago gik moko nya doke nyon charan manadi yudo ka ndalo moko otwango ne nyithindo gik moko maricho tiar ma Christmas giseni mana ma utabi ma talent jok diga dhako somo badage pes jonyuolle bado chuota Robi yo kacha luondi bano ta gir ma 90% mag jok ma puonjo ga nyiri dhako somo gi pes jonyuolne ama pes owadi ama pes jokanegi kunyalo somo godo modini mokinene lakini net nini ngori wuok kaka Robi kama kora hedri nikori hedri nikori alokra help nane basari ma puonjo dhako biro yuak
ibiro ibodho ywak. Jicha moro gine ka okay an ok advocate ni mondo ngato kik puonj kata ni ngato oneg ngato gima rach kabisa. But gima nyiri nyaka nge ni dhano nigi level mag asira mopogore. Inya yudo ka Evans in ka yo wang tele. An ka yo wang ta kawo mesani aba. Koro seche maybe ira ngato do puonji for 4 years. Tidwa let it down, you can't dictate kako they react. Machane en jalango nyicha ba trend ka en nyachicha no ai family mo dhiere magimo miyo no donje jeshi ne ngwech. Tene first born. Nigi kode hopes nyathi gi maluwe manyako odhi yudo nyako moro kucha la net school gin teacher bo chako puonj ba nyathi gi maluwe iriembe school koro ko puonj en koro sicha ko tich to ngiso men gi neno gero family ne puonjo nyathi gi no ne tij jonyuol bo cut off job bo puonjo nyathi ja bo tiko college ba koro chieng graduation. This thing happened last year. Chieng graduation koro haya nesa no tingo jolango gi biro graduation koro gichop ni gochi ni nyako ta gitingo ginene iluongo na gik moko miliero ge nguti tewne manyel gikawo nyaka photographer photographer bro mana go ukulore gari lakini ngamo graduate okubunene kendo chebi gochi nke dobi skichopo ga chieng ma ji timo ga graduation omerido kani ji opong kacha geche ngeny ta ngoto jomoko biro nyaka gi johangla jomoko biro gi nyatiti jomoko biro nyaka masechi biro moko machi ji dongeni en ga chieng ma yani nyathiwa graduate nyathiwa korirwa kono ogudu ji biro jomoko pogro bas timbi kawo Nissan moro ikawo photographer ikawo ngo utedo utingo pak chiemo ukete hot pot wacha ni magi kang ji ginene to jiang cham bas tichopo kacha koro iyudo ka sim ne donjo ga umekana wapi in kanye ne wandi anti yani oduoko utuduoko mana kwani ubiro gi jomage ni donge jodala biro nyaka mama giri biro ka ponga ubed kanye bas to ni koro ang ubed kanye dongi ntapa ni bira kendi bas to ginene bas to party wabro timo kata mana dala ango matimi ga inbende dak ni ngisa chona tin koro no sijui kama donge simple donjo ichopo gin oketo ni sime voicemail ka igine nego ni sim koro mteja ka ikiadi sijui kango kiani sijui kani ngeni kabe network onge nikech koro jinge kiani ngo daka matino se ya sim okno ya oni simu oya bo communicate gi joge moko ka okin koro ibeki gocho ndani ingeni kabe jingenye network bende teko sijui ngo imbi taka gi koni amen changata chiel kan kenda seche go ngeno rwako heels to se rwakne gown ja gi ogudu okodwa tugo onyakla kali kiaye odwa dhi photo shoot odwa koyo odwa diro odwa diro gudu malo mondo picho make to post ino pe bibi tage gi jodala biro kodo michoko mi jok mokiago bangda kamatin idongi koria mwaka dichwe ko nyadwa manye kai kata ben mani ji ntiere ji 5000 kora manye bado giwuok ginene madaka mugi ni baby mane yani iketa riti kai madak nyaka ni sani ko kichopo ne bana dieri do kai ni seche moko dok piny nikech en koro ngene ne wendo modhial ko ido ka koro ine makoro timo makosa ko daka matin gendo chako dogo lalni ko lalni neno ka ja TX ose odonje TX ji dhega ni to karango madhi mbele idong gi jodale ukanyo koro ubodho wegari ni nyaku ubodho wegari kodok iyudo ka chimu mutigo jabe koro kach makutamo okchamre ngamo chiemo mera wuon gi nene ywak modho ywak mbele gari koro ni ngeno keti mbele nikech ine wuon nyasi mera imodho ywak mbele kucho yo lute moi mera koro chamre nikech wacho ni wan obet mbele koro wuon jaoda ni anga ketu dire ka driver tung koro ana bet kon omera okbedre omera en modho ywak makoro jiwach man driver go lock kiko chikre kadi koro tani lodris omera iyo imajubero wan gi baba useche moko boro minde nolos golo kode moro mar wuoth otengo omera koro maki koro lenga omera jiro riedalo omera bana doga ngisi maja bede nodo jomne TX kamano koro after 3 months odhi manyo nyako chaba chwado bunde ni sesedek chwado koro mago gin gik moko mamiyo ga like kapok itimo gimoro to nyaka ipar nikech ing'iyo na teni to an madwa timo gini adwa ang'o momiyo adgini nikech
yani imede rieko. Rieko kisemede be ichopo level marita. Ingeni ng'ato nitiere gi class. Kila ng'ato nigi class. Ng'ato nigi lane. Robi nitiere nyako ma ok inyal sero. Ok inyal sero ni klase ni piny. Yes. To nitiere nyako ma bende ok inyal sero nikech wacho ni ma ohinga. Koro idene gi klasi diere ka. Ng'ato nigi klase. Ma klase ni piny no be pok odonga ni onge ng'ama be joge. Ebe en gi joge ma ebe wacho kamano nati ni an be ok nitie klas ma ok anyal sero. Obe gi klas moko. Ebe gi klase. Koro onge ng'ama yiega nati ni en malo ama en piny. Koro ma klasi ja kigole klasi bitere malo to yom. En gene koro mae kikawo nati ni koro wacho nati ni nyako ni we klas nyako no otieko form 4. Jonyuol no wacho na koro mae koro wagine ni koro ini ikete university amedhi kete koro bana college kanyo nitiere yawuoyi osiepa yawuoyi ma ido ka wuoyi wuok odhi e gym maber nitie nyaka ng'ama loso rasta modwaro nitie ng'ama nigi tike motita tike moyueyo maber yani ng'at modwaro gacha type ne koro yudo type ne bas tibi kawo nati ni dhi pango ne ot moro kanyo iketo ne gas iketo ne ang'o omera type neno emo bro kete ot migino ibro modho ywak mibuo ibro modho ywak jokanyana mko tieko to wacho ni puonjo nyako en tij jonyuol kabisa mano to kwa luor wacho puonjo nyako en tij jonyuol ng'amero yieni timo na empowerment yaw ne ohala moro dak gene ne mondo okonyi tikonye lakini sikul to en tij jonyuol to mogik en ni doho en gima ber doho en gima ber to dwaro akili to dwaro be pesa mwandu nyamiri dogo doho kalweti ni nono to we donje doho idhi medo shida kachiele ma baro wi paren ginario ng'ato no wacho nopenjo nyawadgi ni bwana ng'ato ne wacho ni dhako kikendo to okelo ni hawe ma sije ma happy chakere gi hapo dhako koro hapu madre gik moko kata ka no handi to dhi mbele to ng'ato penjo ni koro imagine ka dhaka achiel kelo na hawe koro ka kendo apar donga medo hawe di par doho dwaro akili to oken gima piny tinde pogre gi chon mane mon pidhre kendgi koro kaponi oyingi to wedi kode to ng'ama dhi kode maber be kik pinge duto wachope giko mar gine makono Evans ngozi nyeusi agomba kama met kabisa nyaka met en mana ni koro dhano koro gi understand nitiere side maber mar puonjo nyako gi side marach mar puonjo nyako ok nati ni gitegi gine na disappoint ga but anana wacho nati ni 90% mar nyako mosomo gi pes di chuore ama pes osiepne ma dichuo ok dhiga maber koro jopinyo understand tu nikech waneno ka ng'eny gik moko timre like deruok negruok gamo gik moko mang'eny timre nikech ng'ato par before timre nani koro kidwa puonjo ng'ato seche moko en ng'ama yago mabor lakini koro kidwa puonje tido ka wacho nati ni tindo change dhako ni chakna tere su tindo change koro do ka in gi doubt nikech koro in gi gimoro mi blackmail le godo tembo prong'yo ni kani puonja anyalo duoko ni pesa gona kwana duoko gona kwana duok ni wani koro ichwa koro ichwa koro do ka ni koro to avoid gik mang'eny mondo mekiki jikale gino dagura daga kaka nyudo runo to ji otimna nade ohala inyalo medo ne dhako mano gima tin kech mano gima neno mabro konyo gi nyithindu lakini kar somo ka eru kama ni jaka nyanam kwa tiku to ko mundo subscribe kain comment bi nyande ko kanti topic midon wawuoye be nyawacho kanyo nyaka kidinyi maro machielo mar wacho ni podcast iluongo ne apoda machielo anere kama apode wach